Kiki neno gini kaka ng'aw jomosebedo kanyo kaka jafwambo matene. Ang'o makoro nego timre e rapar mar sabasaba mabiro mbele ka. Jaduong' party leader Oburo Ginga nowacho ni kaber to nego bed holiday chieng' mana mar rapar nikech ji osea mabor mosekonyo jopiny nyaka sani. In kineno deber ka ang'o motimore. Kampunji bende koro sani waneno ka lwasi mare iloko. Jomoko wacho ni odhi ketho chia mar rapar nikech en gima ne ji ong'eyo kaka en no. Jomoko bende wacho ni loke no dhi ketho historia. Ini neno nang'o ang'o ma onego timre kore chenro mag rapar mar sabasaba kwa dhi mbele. Adwa nyisi Trevor ni kaka nyisi ni tieng' ka tieng' nitie gi lokruok ma nyaka bedi. Ineno jo France, the French Revolution of 1789 nomako mach ma joma ne kedo gi sirkal mokwongo giwuok niya kingi kod Queen jaode oringowa gi aparika gidhi Lyons wadhi omogi nikech wachandre kata gidewa gidhi giomogi giduogo ka. Koro ing'eni pod muolo nitie iwinjo. Koro gikelo kingi gi Queen kato kingi pod ok dwa dewogi. Koro gichalo gima giidho asira timre nade idho mano idho mochopo kama king gi Queen dwa ringo dhi Austria odhi ogam giduog kama. Ok makoro nitiere French innovator moro niluongo ni guillotine. Koro lose machine mane chop go off wigi chande. Se the photocopy se no gimi ingado manero en a variation mar innovation mar guillotine. Nikech kane chalo gima ok idwa revolution tiketo wiye mesa tinga chope iwinjo. Koro kane French Revolution kane oserumo ma gi talk about liberty, gi talk about freedom and all the others no inspire the French. To giwacho ni koro wamiyo France a new constitution. No get destroy. The only thing manegitimo gima nyo kijende jo timo ne to negidhi monjo jela, the Bastille. They stormed the Bastille. Magi free prisoners. Ne parliament ne nitie ogiketho. Kata ka kingi noriembogi e chamber kama ne owacho no dwa kete jo ginene odwa mete gi joge ne ogiketho. Wacho ni kar wawe ni kanyo wadhi e tennis court magi swear the famous tennis court oath. To wacho ni nyakwa mi France a new constitution. Kane gisemiyo France a new constitution to giwacho ni koro nyakwa bed organized. Nikech ne nitie gap moro mane giwe kanye ema kam Napoleon nodonje mo red Europe kendo red Europe diriyo makoro kotere sente Elena ka kore ka piny okwe. The French isewinjo kage ketho gigegi kata kam to gin mane gin gi one of the most extreme revolutions iwinjo. So in our case kaka Kenya wasebedo gi stages of revolutions mwa timo ga ngowa loko go piny. Sabasaba kawuono ang'iyo clip mo mar jaduong' Raila ma achiel kuom sabasaba mane ogina nodhi mna Serena ka to gi joge moko to address press conference ko paro nego ji ni kaka nwasekedo ne piny achiel wayudo ma machielo ni to ma to podi kod ma wago tiklo mondo wach ni to ma wadwa timo nade. Ok en gima ji ok en dhao sate. Koro pacha matemo nyiso jo Kenya gi jo aduto ni mokwongo kata mancha jidhie mak ginane commemoration emergency chiengcha na hero kana neno ka gidhie kanisa. Mano was powerful enough. To koro wuok no dhie street no tung'e ni nitie nikech ing'ene sirkal bende kapo no buoga ahinya to ochalo kwach ogolo koke onyalo gwari gi gwar moro ma ok yot. To joluo be wacho ni ya ma joluo ma gin to ng'eyo wacho ni ya kinda kitenga nomiyo yena wacho nikech joluo bro winje nomiyo nyang' nogwaro nyar min kiroro iwinjo kinda kitenga kikitim gimoro gi kinda ahinya. Ero kamano mane kama weche ndo moro duol ero kamano in gi dhulu matek dhulu jowacho Jaduong' William Janak jafwambo matene waduoko ni ero kamano.